Jopiny gwenge ma Nyakach koro dak kod luoro kaluwore kod ogwenge makoch makoro honore kendo monjo, lao kendo kayo jogweng' e alworano. Mana kaka lipotwa mara Millicent Adhiambo leronwa, nyaka sani ji 2 ogwangego osemonjo kendo kayo kendo weyogi gi hinyruok. E gweng' ma Kalwande mayudore e ward ma South West Nyakach, jopiny yango luoro makoro gin go e ngimagi kaluwore kod wacho gwenge makoro otuch monjogi kendo weyogi kod hinyruoge mokalo. Ma e picha mar achiel kuom ogwengego masani por kuom jopiny apoya kendo kayogi matamre gi nono. Diana ma johigni 32 kendo min nyithindo 4 lero kaka ogwang' nomonje okinyi mar chieng' tich ang'wen juma mokalo e kinde mane okomo e puodho kane pok oikode monege. Ang'iyo to ken guok asudo kambele kapok ang'iyo ng'iya ni tang'ani ng'iya ka gine tembo ling ta kaw kidisa temo na baigo kase baigo kase kaw kidino mabaigo taneno kochungo ng'ang'ia kora temo na ringo koro ko weya taringo madhi mbele kuchucho koro kase ringo tembo ringo biro mbele na to tuoma ni kose tuoma to kayo koro ko gik taringo kambele na kuchu koro ko biro mondo chikre kuoma ta baigi kwe. Anyula mar Diana Caroline Adhiambo lero kaka owino gole kuma ne entie kapok ne oringo ma ochopo yudo Diana ka ogwang' oseinyo kendo kawe laro kode osiptal mondo oyud thieth. Awinjo ka uwi gore kama mane go uwi ni uwi koro an bende ka winjo ta wuoge ng'wech ka ringa biro dala ka biro ni ta penjo chi wuodane ni to mino wizo ine mego koko ni ane mago koko to gino ka ini okaya ka ng'ia tienda ni taneno ka tienda timore mo kabisa kidonda 3. Jopiny makono koro nono ka giwacho ni nyaka nene pok ne gineno gima chalo kamano e gweng'no. Gilero ni kopogore gi Diana nitie miyo machielo ma ogwang' nokuongo monjo mokayo kaka tamana nyithindgi ogwang' sani lawo kadhi sikul. Asetedo ka kina siti go higni madhi 20 gi wi to pok aneno gwang' machalo kama kendo pok aneno gimotimo ng'ato machalo kama mo le mabira to bukore to kayo ng'ato kamano anang'eno gwang' ka nene to ringo gweno gi ka dhane magisebedo ka gikedo go kata guogi pokonyo magilao mana dhane magikedo go nyithindo madhi skul mine mawuotho kata mama manie puodho koro mama ni nyone kome puothe ka Parambe no kawa gi wuoro ni to gwang' be kare nyalo lao dhano. Ewi mano jopiny go lero ni lwenjgi kod le mag bunge oriwo koda ka ong'eche ma kuom kinde bende osebedo ka pogo kodgi keyo margi gi ediere. Wan kod bende ong'eche bende nitie ka bando ong'eche chamo gik Nyakach Girls ong'eche dhi nyaka skul koro ong'eche gi bende nyowo ji opuro to gisechako sani bando temo ka gima dono iki bando no gidonjo giketho. E kinde ma giyango luoro masani wacho gwang' miyo gi ngimagi gikwayo sirikal mondo wuog oko okelnegi konyruok. Nane mana many mondo nyithindo chiem to gidhi sikul koro an piny kora kwa sirikal ni koyie to konya yud thieth. Kwa en ka giyie to dilno be gine ginegi nikech seche moko jomoko be wacho ni pod gintie koro ka ginyalo pedhonwa gi mondo kik ginyinwa kata nyithindo. Kelwa joma nyalo makonwa gigi nikech wawinjo funi moko pod ntiere malo ka kendo giwuotho gintiere koro kwayo sirikal ni ging'iwa wang' maber yoro ng'er yoro gwang' mondo koro gikony sub location